Moko kuom jotelo kod jopiny orwako lokruok mane jatend piny William Ruto timo e buch tend migepe mare kendo miyo duond bura mar ODM jogoro mogirore 7 e sirikal mare. Kuom jogoro mogirore 7 go mane ODM oyudo, oganda Luo ne owuok gi jogoro mogirore 4. Gino ma jaod bura ma Uriri Mark Nyamita kod MCA ma Kileleshwa Robert Alai wacho ni ma en mana chakruok mar gik mabeyo moganda Luo dhi yudo e sirikandne. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino miyo waler. Jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga oyudo puoch gi pako kuom josiasa kod jopiny kalore kod lokruok mane Ruto timo sirikal mare odhiambo manyoro. Jaod bura ma Uriri Mark Nyamita kod MCA ma Kileleshwa Robert Alai opako William Ruto kuom miyo oganda Luo lemo 4 mag jogoro mongirore e sirikal kagiwacho ni en ranyisi gik maber ni e yone oganda Luo. Aneno ka koro counties wate wantiere gi jogoro mongirore e migawo ka migawo. Koro ker koponi oyudo nafas moro chako med Siaya nigi waziri, Siaya waneneno ka nitiere gi waziri, Homa Bay nitiere gi waziri. Kochako yudo waziri moko 2, obol achiel Kisumu to chako bol moro Migori. Ahinya Migori ochako bol ane moro achiel Migori. Gima gino dhi konyowa niya, kiyale cabinet to koro jowane kanyo e counties wa 4 jowane kanyo. Kiyalo e kombe mag permanent secretaries joge wa be nitiere kanyo. Gima notimore nyoro en gima ber ahinya kokalo kuom jatendwa Raila Amolo Odinga gi ker ma piny ka William Ruto, nikech waneno ka gineno wang' Kenya. Ineno appointment manyotimore nyorogo nyo ogolo jok ma ok par ni tiyo kata jok mosebedo ka tiyo marach to ket jok miparo ni nyalo loso sirikal. Ineno ka ne wawacho e ODM ni wakelo experts e sirikal. To experts mane wakelo go no bring value ne sirikand Kenya Kwanza. Koro wamero bedo ne wawacho ni ka wane sirikal ni to wane sirikal mondo piny okwe. Ok wadwa lweny, ok wadwa tungni. Mark Nyamita kod Robert Alai kata kamano ogolo siem e jotelo duto ma Kaluo ma oyudo thuolo mar tiyo e sirikal mondo ti kod thuolo ma kamago e chwalo dongruok ne joluo ma ok ng'iyo igi. Njo nyiso ker ni koponi omiyo oganda wa telo to ng'ano dhi ong'waso gino mondo nobed godo e yode to wan bende wabo chako miyo recommendation ni ng'ano nyaka gol. To be wan kata e bunge wan mobro move the first motion. Komi kom ok en mari, en mar jopiny. Ahinya wan kaka oganda mosebedo ok e opposition higni mang'eny, joge wa moyudo tich nyaka ng'e ni giyudo mondo gikony ko oganda wa. Ma ng'ama odonjo to wiyo wil, dot modonjo gono e mobro manyo ne yo mamonde mbuwuok godo. Jotelogo okwayo oganda Luo mondo sir lwedo riwruok e kind Raila kod Ruto ka ginyiso geno margi ni oganda Luo dhi pono olemo machwe kendo mayom e ndalo mabiro. Aparo ni becho te lemo mar joluo manyocha gilemogo sani dhi bedo answered, nikech aparo ni this is the best opportunity mar kelo lokruok e Kenya kae. Kamagi e timbene mag gwelo jowa, kamagi e timbene mag kelo no maendeleo. Nyasachiel Ruto koro wadhiga dhiya nyaka oko maonge kamoja kwa bare. Kendo onge dok chien, onge go kona straight nyaka 32. Kato mbele kanyo bocha kwa ng'iyo ni tere ka kipango kwa dhi mbele. Chung' maket gi mano bende okaw kod moko kuom jopiny e counties ma Kisumu, Kilifi kod Kisii mane odwoko erokamano ne William Ruto kuom gwelo yowuotgi kod nyigi e sirikal mare. Baba gi President Ruto kaka isechako tiyo kaka aneno kaka itiyono. Aneno ka gino dhi bedo maber kendo Kenya biro bedo Kenya mokwe mani kidongruok maber. His Excellency the President wako experts sirikandni. Matienda ni wan kaka Luo sani kata chunywa wegi onego bed maber. Nikech karamae kanan mosebedo ka Raila Odinga landonwa pile. Adier wan kanan nikech waneno sani ka jowa pono olembe ipono no adier kendo waneno kirwako jowa tije. Tieni kata jowa koro bende onego bed chuny maber mar paro jowa manoko ma ok oyudo tich. Chuny go bed maber mar ndiko ji tich sani. The Dr. Oluga awacho ni mano otimore makare nikech ang'eyo ni en gi lony ma nyasani kendo makare modhi terowa godo mbele. Odhi umonwa gik moko matindo tindo mane kelonwa tungni koni gi koni, mokwongo kaka SHA odhi terowa mbele. Mar ariyo en inclusivity ne joma mine. Aneno ko miyo ji ma
mine ma nyiso ni girl child or the women have been represented fully. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.